magi software mari obedo hacked kata ka achudhe odonjre kodgi iwacho ni magi achudhe man gi paro maricho ing'e nade iwacho ga ni en ang'o manyalo miyi ranyisi ni oyo ga kambi mari kama intie niero koro ka achudhe osedonjo ka kendo achudhe ma koro tiyo joga mandiko oktika ka jok matiyo ka gi jok mopogore ing'e nade Cleophas gima aseng'eyo ni ka duoko penjni no nitiere aina ariyo mar kembe madongo kambi maduong' ma okia ni pok obedo hacked to kambi maduong' mong'eyo ni gisebedo hacked afadhali bed kambi mong'eyo ni osebedo hacked than bedo ni ikia nikech kikia ni bedo hacked manyiso ni ikia ni nyalo bedo hacked nang'o kikia ni nyalo bedo hacked nang'o manyiso ni ok iikori moloyo mondo mi chieng' moro ing'e ni kapo na bedo hacked anya timo nang'o koro the result mar bedo ni ng'ato mbui bedo hacked en gima o disrupt operation kane bed ni ji chulo gi M-Pesa maybe parking koro miyo ng'ato koro bed gi that ability mar chulo that yudo chenro no miluongo ni denial of service otamo ji mondo kik bed ang'o kik yud chenro ma oseketi momiyo mondo bed ni giyudo through mbui no kana onego bed chulo license e-citizen koro sani ok anyal chulo mani kaka king'eyo ni chenro no olor to olore gi ng'a koko olore gi jogi me kambi kanyo then inyiso ni olore gi joma moko nono tichako nono kidok chien to ka olore gi joma moko nono gilore nang'o olore ang'o kanye to ang'o momiyo olore momiyo koro biro in that motive to bende en gima ber moloyo mondo mi kik wane wach ni kaka ni sirkal nikech e sirkal kanyo e-citizen kanyo nitiere joma chalo kaka an gi Joab mondik tich kanyo matimo tijno koro onego wadok piny wang'e ni isawa jomondik timo tijni nitiere kamoro mane either ok gibedo kod hikruok moromo kata gi mane jowach ni gionge joma nyalo konyo gi paro mbele mondo ng'i ni ere kaka ginyalo prevent gik makamagi endi koro onego wadogi koa kuom sirkal kaka ne wacho ni atamalo mar biashara atamalo 15 kende mar biashara e Afrika kama ngima manigi hikruok maber against cyber security onego bed ni biashara ka biashara kata ng'ata maloso mbui bedo gima luongo ni risk matrix ong'e ni ang'o manyalo timore to gimoro bedo ga mang'eny ni kaka wan joma loso mbui gi wan kod confidence moro we believe ni one the best but kisebedo kamano to yudo ni ok ibed gi hikruok moloyo ko ng'ama chielo manyalo bedo ni gin ji 10 machal kodi koro ema koro ochako ni koro dwaro mondo hinyi koro hikruok no nyaka bed ni en gima wadwaro kabisa kaka gima loso mbui ponono mana kama nitie karakacha ing'e nade ni koro kambi nani mbui marani jojore gi osedonjo ndio gik mopogore matimore karakacha koso jogi nyalo bedo gani gidonje yo machalo nade nikech mondo mi donje system moro nyaka bed kacha ni nitiere kod wacho ni sessions mopogore manyalo bedo kacha ni can login intie kacha idonje mbui mopogore mana kama Brian osichope kar kanyo Joab nitiere thuolo ma oganda kata weg kembe matindo oyo ata malo 15 kende manya bedo kacha ni oseketarita moro ma bedo ni kare kambi ni kuom ranyisi ng'aneno wasani waneno ka mbui mare ok tiye yo moro makare ong'e nade to thuolo mane mantie kar ka wantiere gi username wantiere gi password logins mantiere kar ka kanyo ema jogo chako donjo go koso gidonjo gi yo mopogore nikech mane wacho ni gateway mondo mi donje mbui moro amora kata ka system moro amora ng'ato nyalo bedo kacha ka wacho ni oyo we login ka mondo mi adonje e kacha koso nitie jok ma koro tie backend to gi access backend be mondo mi access be nyaka ibed gi password be gi username ajne jonjore gin jok mariek gi jok mariek ne giriek kabisa omiyo koro kata jok miketo mabende kudwano konyo onego ben riek bero mariek mologe but jogi gima gitimo inyalo bedo password but gin kod tools manyalo emulate inyalo copy in the background password gi koro in system magi nyaka ibed ne in kod that manyalo prevent such kind or gima nyalo monitor ne ng'ato gine otemo gine but then also nonro wacho ne king'e ng'ato
gine ma koro ajni koro kanyo gichopo gine mar system gi or kata ma kambi moro amora gisebedo ka gi study kuom ndalo mang'eny ok en gima ng'ato biro temo, maybe ng'ato nyalo temo to ka en lucky odonjo, but jogi study gisomo kaka usebedo kutiyo a long time ma by the time ochopo, yani sometimes ok inyal kata ng'eyo ne ochopo, ibo bana ni gik moko lor gisero jogi moko giselor, yeah and then gino ok en resire kata kama madongo kata kama matindo, en okata cross kaya kama matin nyalo bedo en kama matin maybe revenue maratin, but en kod data ma very important, maybe gi target that data, yeah, maybe gi target pesa, yeah, kaya ginyalo divert pesa, yeah, timo brand wacho mondo kigine idwaro motive ni jogi ne ang'o ma gidwaro, yeah. E kinde ma gintiere kar ka iwacho ni mano e thuolo ma oganda yudo mondo mi obed kod ng'eyo ni oyo kambiwa ni kamarach, kambi kama nitie kamarach kendo oganda ng'e maber ni gigi duto nitie. Mana jumbe ariyo mokalo kar ka Brian, nitie jok mano timo gima chalo kamano, gima ket kod mano kendo giketo kache mbui ni gik ma kamagi wadonjo e mbui mar piny Kenya, kata kamano kata ka migepe duto pod oling' e wiye jo kanyo ni aya chenro gi duto nitiere mbui ka, files gi duto oyaw gi mana iye kacha duto, mago moting'o passports, weche gi mag driving license duto mag oganda ka yudo ka gintiere oko kacha, to yudo ka chenro mokwongo ma sirkal wacho ni oyo ok omonjwa, to giduogo kinde machuok bang'e giwacho ni nomonjwa to ok omonjwa ahinya, ok ochopo monj ahinya kod monjni iwacho ni ok omonjwa, nyabedo ni en mana tactic ma sirkal wacho ni wan kare mondo mi ukon joka ni utemo to kufaulu. Cleophas, anyalo wacho ma from experience, an awuon gi tijena gi gina matimo osebedo hacked, to ok en gima mit kendo ok en gima yot mondo mi iyiego ni nyewe koro tima nade ok en gima yot ahinya. Koro anyalo paro ni kaka sirkal, nikech sirkal nigi information mag ji mang'eny. Awuoyo gi osiepna moro ne en very worried ni e-citizen kae ni mase subscribe gini jogi nyalo yudo ID na, ginyalo timo everything gi information mara. Koro en gima tek yiego internally kata kaka ikambino kata kaka sirkal kaponi pok iyudo ler e yo makare. Ok en gima yot mondo iyie gi wach moro kapok itimo nonro e system no mobedo hacked, mondo mi ing'e ni jogi odonjo gi kanye, to ang'o ma gikawo, to ne gidonjo karang'o, ne gichako tijni karang'o, konyo mondo mi ing'e gigo duto en gima kawo sa. To ok inyal wacho ni omonjwa, nikech ok wacho ni omonjwa to ok inyal nyisa ni ang'o mokawo, kata okwalo oda lakini kia gima okwal. Koro it takes time mondo mi sirkal kata biashara moro amora mondo ng'e ni system molorni ore nang'o, jogi timo nang'o, ma nyaka gibed kod action plan. Eko nyalo wacho ni koro confidently nyalo wacho ni omonjwa kama, mae gima notim, mae gima watimo, to mae kaka wa prevent mondo kik otimre next time. Koro nyaka mondo mi ng'ato owuo kod teko, nyaka ogigi okang' mong'eyo ni ang'o mobotimo mondo kik timre kendo. To Cleophas, moro mag agombo mondo jopiny ong'e, joma ok gin jolony mag IT. Mana ka ni penjo ni jogi donjo nang'o e systems gi. Gidonjo nang'o, ere kaka gidonjo, en password gi username or not. Mokwongo nitiere okenge mopogore opogore mar hacking. Nitie moro miwacho ni iluongo ni social hacking. Ang'eyi Cleophas.